Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Misawa kamoro maitire janeno mar Color TV midhiambo ni endi makawuono mar chieng' tich adek tarik 1 dwe mar ang'wen higa 2020 to kod 6 machiegni weche manyien e kidieny endi mar Podho Chieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula wachako kamoro ni kwetho nogo mar Linda Mwananchi koro wuok tung mosuo kod jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto kod piny owacho mapacho kaendi magiyango ni ok osebedo kata ochendo mage kaluwore kod kaka girakore kod jotelo mopogore opogore kaachiel kod jogo eko makwedogi. Kwetho nogo kamoting'o jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, Senate kaunti nogo ma Nairobi Edwin Sifuna kaachiel kod nyawadgi ma Vihiga Godfrey Osotsi joseyo jatend piny Kenya ewi kaka osebedi ka irakruok kod rowere makwedo piny owacho mabende mogo kuomgi koro ichwe e ndhiyo ka mamoko bende hinyo. Bende gikwedo okang' makoro nyokawe kanyedo mar kumo achiel kuomgi kwetho nogo manindo jaod bura Anthony Kibagendi mabende koro ne spika od bura mamalo Moses Masika Wetangula ogoyo kum mar mole od bura nogo kuom thuolo maromo ndalo 14 mabiro kamago duto giyango ni ok oluwore kod chike mapacho kaendi. As I have said, please stay away from drugs and harmful online content and choose your friends wisely. The preamble, including the rule of law, are the underpinning of any functional society. It is not about roads and bridges and railways. Those ones everybody can build. Babu here, if you go to his constituency, he has built a lot of classrooms for and schools and other things, but he has never killed anyone. He doesn't go around intimidating young people or arresting people because they have posted something on social media. He's also insulted on social media. People say things about us that are negative. To blatantly, intentionally, and deliberately disobey court orders without any legal justification. The suspension given to Anthony Kibagendi by the Speaker of the National Assembly is null and void, just simply because Anthony Kibagendi uttered words. Decision of Speaker Wetangula puts into question the principle of the separation of powers in the 3 levels of government, because a judiciary cannot make a decision and the head of legislature decides to ignore the decision of the other level of government. So we want to ask the Speaker of the National Assembly. He took an oath to uphold and protect the Constitution, and he should just do that. Otherwise, we want to encourage Mheshimiwa Kibagendi to move to court and obtain contempt. Komachielo ne apisi nendo mar Lake Basin Development Authority e boma nende ma Kisumu koro choko gi kanyinde winjruok kata ogirimiti kod jopidh kich mawuok e gwenge Kimanyanza kuom thuolo maromo higni 3 mabiro kama koro dhi sirgi e chenro eko mag pith kich kaachiel bende kod neno ni giyudo kanyindo yuto. Ka otwa kod jofwambo e boma niende jata tije maduong' mar duol machalo kama nende Wycliffe Ochiaga oyango kanyindo ni gidhi chiwo gige pidho kich maromo 600 manengo gi romo shillings milion 4 ne jopidh kich duto mantiere alwora mar nam Victoria, kendo gidhi tayo chenro duto mag lemogi e neno kaka chenro eko mag pith mag kich dhi nyime kaachiel bende koda medo yudo ber. Kawuono waketo winjruok e yo mar pidho kich organizations adek, mano wan kaka Lake Basin, Wifoma gi The Hive. Nikech ung'eyo ni kaka Lake Basin gimonego watim kendo en kelo jodongruok, joma kelo dongruok kanyakla mondo jowa oyud konyruok e alwora manomnolwe. So ne wayudo The Hive
madhi timo gimiluongo ni extension services and capacity building. Gidhi puonjo jopur kaka itimo pith mar kich, gidhi puonjogi kaka itimo keyo mar kich e yo ma ok ineg kich, to bende ok iwang' alwora seche ma ithodho kich. Wan kaka Lake Basin ne wachung' negi ni wadhi ng'iewo negi sanduge 600. Sanduge 600 wadhi spend pesa madhi $4,000,000 mondo pith mar kich ni okonywa rito alwora, mondo pith mar kich ni omi jowa oyud pesa makare ma wanyalo dongorego kendo wagero godo ngimawa e yo makare. Watemo ng'iyo ni bang' higni 3 wabro timo review of this MOU, but kinde ka kinde wabro timo limbe kwang'iyo ni to tich dhi nade, be gitiyo e yo madwarore. Nyinga Crispin Osunga, an e jakom mar Wire Forest Management Association. Sign agreement moriwo LBDA kachiel kod The Hive Limited, a program madhi rwako migepe 5, tiyo kod migepe 5. Achiel kuomgi en pidho kich, pidho olembe mwaluongo ni fruit trees, loso tree nurseries mag olembe to kod mipidho different varieties, kendo agreement ni dhi konyowa mondo wa develop achiel kuom springs kata thidhna mantiere e Wire Forest iluongo ni bugo, mondo kwa develop tree nurseries to wan gi sustainable source of water. Wan gi groups ma waketo into clusters, eka wan gi sacco bende ma wase register ne jopur iluongo ni Beekeepers Cooperative Society. Kendo adwa goyo ne LBDA erokamano nikech already partnership ni provide automatic market kokalo kuomgi kod The Hive Limited. Jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto odiochieng' ma kawuono bago romo kanyendo kod wakini ka okalo e riwruok margi mar maendeleo ya wanawake par jot mare manindo State House buore Nairobi. Ka otene kanyendo kod amina ode kata mikai mokwongo Mama Rachel Ruto oyango chenro mag dongruoge mathoth mabende koro oseketo e tema mag eko moting'o bero chenro eko mag thieth ka okalo e okumba nindo mar SHA ma oyango ni osenyago olemo, kendo kwan mag oganda mathoth mag Jo-Kenya osendikore ka bende chenro mag thieth osechulnegi e gwenge mopogore opogore. Bende oseyo jogo eko makwedo okumba nindo mar SHA ma oyango ni ok ong'eyo fuong'ruok ma bende koro oganda Jo-Kenya oseyudo ka okalo e chenro makamano. Sio wale wenye kazi na uwezo na pesa peke yao wanakuwa wagonjwa, hata mwananchi wa kawaida anakuwa mgonjwa. Na lazima tuwe na mfumo ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anashughulikiwa. Nikawaambia tutabadilisha NHIF, tutakuwa na mpango ambayo itashughulika na kila mtu. Leo kwa mpango wa SHA, Wakenya milioni 30 wamejisajili ndani ya SHA. Kwa mwaka mmoja tangu tuanzishe SHA, tumelipa gharama ya bilioni 121 kwa mahospitali Kenya. The highest ever paid amount to hospitals in the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema hatutaki tena mtu auze shamba yake, hatutaki tena mtu auze mali yake ama ng'ombe atikwenda kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali. Mwananchi bora amejisajili ndani ya SHA. Kwanza nyinyi mlio hapa, mmejiandikisha ndani ya SHA ama mko tu hivi? Mmejiandikisha? Hebu niole wale wamejiandikisha ndani ya SHA. Oh, bas, very good. Naona mko chonjo sana mbaya. Kumbe nyinyi watu mnaelewa mambo. Mmejiandikisha hapo ndani ya SHA? Sikizeni kina mama. Unajua maneno hii Kenya ni mingi. Leo I can say with confidence, ukienda kwa kijiji fulani utakuta mtu amesema nimelipiwa 20,000 na SHA, nimelipiwa 50,000 na SHA, familia fulani wamelipiwa 200,000, mtu fulani amelipiwa shilingi 1,000,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa mnasikia maneno kama haya zamani? Yes.
E kinde ni ma jopuonjre nitiere pache yweyo mar dwe nendo mar ang'wen jagoro mongirore e migawo mar arita kwe ma ipacho Laktar Raymond Molo koro kwayo jopuonjre mar mondo mi giyie gine ni girito ngimagi kendo kik gidonje timbego eko ma bende nyalo rocho ngimagi makinya. Ka otwak e sikul nogo ma Utumishi Academy oyango kanyendo ni jopuonjre kik donje tiyo koda yedhegi eko mamero ji e kinde timbe mamoko ma ochido ma bende koro nyalo miyo giketh ngimagi e kinde ni ma gintiere pacho. Wach ma bende osere koda moko kuom jopuonje e sikul nogo e kinde ma bende ne gimolo mar mondo mi koro gichiw miche ne jopuonjre e sikul no endo. As I have said, please stay away from drugs and harmful online content and choose your friends wisely. Your success lies in being safe, but also making responsible decisions. The students, I want you to think very, very carefully while you are in school. Think about your parents, who are majority are police officers. That when they are working in Mandera, working in Chepchoina, Homa Bay, parts of, name it, Wajir, please think about them. And when you think about them, put a lot of effort in what you're doing. That opportunity comes only, it doesn't strike twice, Indio. And to the class that is outgoing, to all of us, take the opportunity when it comes. Don't wait to strike the iron when it is hot. Strike the iron to make it hot. And I have no doubt. Jopiny mawuok e gweng' nendo magot Kojowi mayudore kar chung' mar bura Mandhiwa e kaunti nendo Homa Bay koro ywagore yo malich mokalo kaluwore koda onge mar teko sitima ma osekwakogi chakre tarik 23 dwe nendo mar 12 higa mokalo nyaka gi e kinde niendi. Oganda go eko yango ni chenro mag ohala e chiro kata kati mohala nendo magot Kojowi oserochore malich mokalo ka oriwo koda chenro mag thieth e Kojowi Health Center kendo chuno mar mondo mi koro giwuoth malaja ka gidhi manyo chenro go eko mag thieth. Bende sikul nogo magot Kojowi Senior School bende jopuonjre mantiere grade 10 koro nyocha noriwore koda sikul nogo maonge teko sitima nyaka koro gi kinde niendi giloro ka gikwayo jatend migawo mochung' ne weche mag teko kod modhi James Opiyo Wandayi mar mondo mi koro wuog oko kendo neno ni oreso gi mudho ma gintiere. The expenses, at times we release students to go out of the school to a pond which is nearby the school so that they can draw water for washing and their other personal use, which has its challenges. One, the insecurity, the students walking in and out of school. You don't know whom they meet out there. The challenges like that. A student can sneak out of school, they can disappear. We've had the cases like that. But two, that water is also not fit for human consumption or human use. At times, some students would be forced to drink such water, and this has resulted in us as a school facing the highest level of a number of typhoid cases in the school, with our students visiting the nearby dispensary each and every time on matters of health issues bordering on typhoid. Then the hospital, I'm also told, has no power. So those are challenges that we're having basically. We have the girls. Girls use a lot of water. They need it for their own use, and this has been lacking. So it's my appeal that the county government, the national government, any NGOs that could be able to drill water for us, come to our rescue so that we have a safe environment where students are using safe water for drinking and for use, and therefore good health for us. We are having a problem of electricity, especially in Gotkoje Center, which has made several operators of business to run at a loss because they cannot get maybe the customers as they used to get before. We are having now 4 months without electricity in the area. That one has led to the increase of insecurity in the region, which has made a lot of loss to our people who are doing the business in the center here. We are having our health facility within us here called Gotkojowi Dispensary.
this Gotkojowi, it is not very easy to get through it because of poor road. There is a road there which needs to be upgraded or needs to be made to a level where clients can maybe easily get access to the hospital. But this one has led to so many people declining to go there because they cannot get the service they need at the right time. So I'm requesting the government and the stakeholders within our region to come in and intervene within Gotkojowi Center so that we as the residents of Gotkojowi at least can enjoy some share of the government. There is a building that has stalled for almost 3 years right now, which it was supposed to be a maternity for the women. But this building, it has stalled. So we have not seen any government official coming close to the residents and explaining to them why this project has really stalled. So as the residents of the region, we were promised, and the project, it had been started, and the construction, we already had the engineer within the site. Right now, it is still on the floor. We are asking why it has not maybe reached the level it's supposed to be, or if there is any question they need to answer about it, we are requesting as Gotkojowi team so that they come out as the government officials or the people who are involved in the project to tell us. Naomba Minister Opiyo Wandayi akuje hapa atutengenezee stima. Sasa hii ni miezi 4. Stima omake maragikanye ndogi kinde ni endi mar podho chieng' tuti kod sachiele kidenyo nogo manendo mar machiegni pacho kod ng'endo weche sadeka mokelo ni weche momoko mathoth omiyo med mana kete Kala TV nyinga Joash Odhiambo Mitula oriti imasani.